Bodhi miyo pach jo oganda luo lokore ni bedo two term. Kuso pod man ok dhi loko paro mar oganda. Gima Ken ok owinjo kuoma malong'o. An nyaka gi sani ok anyalo wacho two term. And that is my position. Ok onyiso ni mbele ni bo anyalo wacho two term kata ok wanya wacho. Only a fool lemok nyalo loko bongo, but as at now to pod ok anyalo wacho two term. Ang'o momiyo awacho mano? Ok anyalo go two term ne a government that doesn't recognize the young. A government manya wacho ni ka bunde go gotie nyithindo go. Ok anyal timo mano. Ok anyal yie na wacho two term nikech leaders are not performing in the lowland are dragging the public mondo wach two term. Again two term ni en umbrella ma jo mok dwa teach ponde. Leaders mok luo mok dwa teach ma yule teach madwa ni mondo dhi ponde tie umbrella. Ko wacho ni achiel ariyo development mag infrastructure go timo maber. Ok anyal tamora nikech ng'ama nigi wang'e bende neno. To macha haki en haki makata Jaturkana nigo, Jasamburu nigo, Jamombasa nigo, joma bebe mana kode. Nyaka yud dara mawuothe nikech achulo osuru. To kinyisa ni biro transform my life. Ibiro transform ngima ja pikipiki ja. Mawuog mabed gi tuk-tuk. Mawuog gi tuk-tuk mabed gi matatu. To mano kitimo, awacho ni jambo riambo gosi ng'ama wacho adier. Mana momiyo pod ok anyal yie gi wach mar two term. Nikech samoro kapok ochopo 2027 to mama mboga dhi bedo gi supermarket kaka nosingne. Samoro kapok ochopo 2027 to jaboda dhi riembo tuk-tuk. But nikech mano pod ok otimore to bedo kwane dalili nikech ji osechako wuok ewi geche. Iwinjo kanyo? Onge dalili ni mano dhi timore. Miyo awacho ni an kaka an owuon gi sani to ok anyal two term. Kendo penja ni party leader na. Party leader na en ng'ama mungwana sana iluongo ni Hilary Alela. Wuoda Alela Kalela. Wuoja puonj. Mane party leader mara. To koro king'iyo gini Swaleh, bedo mar jowa e telo ni nyiso ni oganda okonyore koso gin giwegi ma gikonyore koso jowa nyaka koro ng'e ni jowa manie telo go ging'iyo Kenya mangima ok jowa kende. Nikech nitie joma penjo ni wan gi mbade giri gitimo ang'o, wan gi wandai gikelnwa stima kuonde te. To be gineno ni jogi tiyo ne Kenya mangima mok jowa kende. To bedo gi e telo no omiyo jowa okonyore koso. Adoko ni Trevor. Bedo jowa e telo ok okonyo jowa. Jowa go chiemo kendgi, gi mon gi familia gi girlfriends gi boyfriends gi. And man honest truth. Japiny ma kawaida mawuotho gi tiende oko kacha ma the majority manyomo mbulu onge gima jogo konyogo. Iwinjo kanyo? Ang'eyo sata kana nyoro Ken ong'eyo ni Joshano okawo jika. Counties 47. Jaluo achiel oriatanda wuoyi. Seche go to jaluo nitie sirkal kendo pamo ni wan e sirkal konyi gang'o. Iwinjo kanyo? Oganda mamoko kani kawo kata na jie e polis e lweny osojoge gi turi joluo miang'o adima no ndiki jopuonj no ndika joluo adima no ndike puonj. So these things okonego bende wawach ni jowa manie sirkal ni konyo jowa. Jogi onge gima konyo ji kata achiel. Jaluo thone kaka nosechwe piny en kinde gi Nyasache. Joma chiemo mayieng mapuki ng'ama denyo magwonyore mana gi pado. And for that reason an ok anyal support jogi kata dakika achiel. Homabay sani kidhi kata yath ok yud osiptal Ken ong'eyo Homabay. Governor oringo left right center go to town tokoti. MPs gi king'iyo wuotho hapa na pale go to town ringo mana gichopa kuondegi. Japiny to nyithindo kwame dhoudi pok odhi e school to gin gi bursaries they cannot give it out. Why? Ang'o mi nyakwa support those who jomok nyal tiyo ne jowa. Ang'o mi nyakwa go to term e euphoria. To japiny mawuotho gi tiende kacha. Sani ng'eyo Trevor ibo yudo ka pesa madhi ne japiny in terms of allocation ma sirkal mamalo golo ng'eny. To japiny doesn't get that service. To kochopo sama idhi go kura makore dhi nyumo mbolo jogi biro to pogo uleso dabal timi 1,000 katido kiwero ni ng'ano ber. To gima Ken wacho ni